waneno bende jok ma yuto gi buop. Maneno ka jok ma yudo sara mane kinde kwana mano e kinde siling 1,500 nyaka 1,800 bende ko chopo giko mar dwe mar 7 kichulo gi sara gibro bedo ka giwinjo lit pek biro bedo nikech kwana tamala no kibro ng'ad mathoth mano pei mag jok ma yudo yuto mathoth. Koro jok ma chamo sara ma chulo dwe ka dwe. Koro sirikal no dwaro ni ka nitie jok ma yuto mang'eny ing'iyo gi kaka jok ma yuto mang'eny ma okalo 1,500. Koro ya 1,500 nyaka 1,800 oketi 32,000 atamalo 32,500 chon nyoche en atamalo 30. Koro mae dhi miyo jok ma ne chamo osara maingo 500 dhi chulo osuru mang'eny. Mano net salary ne gi dhi dok piny donge. Chakre gimoka ng'e aparo ni giko dwe mar 7. Aparo ni kisani aparo ni ng'eny ji osechul payroll osekalo. Lakini koro dwe manyien koro gidhi neno difference no. Koro nikech naneno kanyo kapo nono ni nyakwar Mgajuang yudo sara mano mar siling 1,500 mano gross kapok ong'ado osuru donge. Kapo nono ni yudo gross salary mar siling 1,500 pei manyien mano mabende ibro bedo ka ijuogi en kwana tamalo 32.5. Aparo ni mapek mabende gibro bedo ka gichako winjo e giko dwe mar 7 mano dwe makoro wadonjeni. Kiyudo siling 1,800 gi wiye kaka jod bura jatend piny gi mamoko kapo nono yudo omenda makamano kata bede ni in managerial positions lakini nitie oganda ma tinde nitie ji mang'eny ma chamo kama ni jaod bura nitie ji mang'eny samoro kata nokwaro in e bracket no kapo nono yudo siling 1,800 gi wiye kaka gross salary ma pok ochuogo kata nong'ade suru e giko mar dwe mar 7 kore ng'ade kwana tamalo 35. Joma na yudo siling 1,800 gi ng'ado omenda maromo nade kaka pay ng'ada ji 30 standard. Bora nino sekalo 500 ng'ada nena 30 kaka ng'ado ji te. Lakini koro nikech gineno ni kanyo nitiere kama inyalo nwang'e pesa. Koro momeno okay. In fact sama ne okwongo nokita ni 500 kadhi malo tene 35. Lakini public participation manager otimo cha mano miyo nodwok matin ma 500 nyaka 800 nodwok ne 32. Erokamano ahinya gisana winja nena bende wendo wa machielo mano CPA Evans Ogutu jalo nyoche mag omenda kod osuru